En fungruok ne moko kuom jodongo kod jogo mantie kod ng'ol mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay mapok ne oro kwayo mar yudo opande kaluwore gi chenro ma sani sirikal dhigo nyime e kor gwenge mopogore opogore mane one giyudo opande. Aka ripota marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich leronwa chenro mane odhi nyime kar chung' od bura ma Suba North ne okelo mor ne jodongo ma osebedo ka onge opande kuom higni mathoth. Chenro mar chiwo opande ne jopiny mapok ne oyudo opande maggi ne ochaki kod sirikal kokalo e bad migawo mar arita kwe kendo osebedo ka odhi nyime e gwenge mopogore e counties ma Kaluo ka itaye gi apisas mawuok e migepe mag sirikal mar konyo joma ne pok oyudo opande ma bende en oboke mochuno e piny Kenya. E kaunti ma Homa Bay chenro ma kamano ne oter e gweng' ma Ugongo e kar chud bura ma Suba North kama apisas mawuok e migawo mar ndikruok mar oganda ne ochope mar konyo jopiny mapok ne oro kwayo mar yudo opande maggi kod mago ma opandegi ne olal. Jaduong' Tobias Okello osebedo ka onge opande kuom higni madirom 17 bang' ka tulo mane omuoch e pacho ka tok yiero mar 2007 ne oriembe Nairobi kama okoni ne oweyo opande mare kaachiel kod obok mamoko mochuno ka okoni oseneno matek nikech onge mar opande. Nako kipande aonge go. Kata kaka anyalo dhi e weche mag loge kidhi dwaro kata namba lo Kipande kionge go onge kaka inyalo yudo. Koro ne an gi tabu mang'eny. An mor ahinya nikech koro ang'e ni nyithinda bo dhi sikul, an be koro anyalo bedo kaka ja Kenya. Bende kindeno ne waromo kod jaduong' Wilson Ouma mane odhi manyo opande manyien bang' ka opande mare ne owang' e od higni mathoth mokalo kendo osebedo ka onge kod opande kod obok mamoko manyalo konye e chenro mage mapile. Jaduong' Wilson opako chenro ma sirkal dhigo nyime mar tero chenro mar kawo opande kaachiel gi obok mamoko mochuno machalo obok mag nyuol machiegni ir jopiny. Mosekawo lweta mang'isa ni anyalo yude. Koro ago ma erokamano ne sirkal mar jaduong' Ruto kuom gimotimo ni. Otimonwa maber, omed timo. Gik ma nyocha ok ayudi nyocha otama ne wach mar matindo biro mar M-Pesa ni naonge. Ne ok anyal access go. To koro sani aneno ka koro ka asemako opande e lweta to biro betna mayot mondo a register for M-Pesa. Jogo mani kod ng'ol mopogore bende bedo kod pek mar yudo opande kendo ma osemiyo thoth joma ni kod ng'ol mopogore rem yudo chenro mag sirikal kendo gin e jogo eko ma koro chenrono ogeto. Nitiere nyathina moro nong'ol to kaka nanyalo kawo yudo ne kipande ne onge nikech bath mare be nowang' e ot. Koro kaka nanyalo timo ne onge. Koro kane owinjo ni ikawo kipande ka, koro akele mondo mi okonye. Nyithi nyithindwa te matindo tindo kawo birth certificate kawuono nono. Kawan ka kawuono gikawo kipande ka. Kipande ka kawuono ji biro tikawe nono e ward level. Wan ka gikawo kura. Jo youth te gi mine te mane pok okawo kura minewa ma gi jodongo te kawo kura kawuono nono. Lavenda Ojala ma osebedo ka tayo chenro no e gwenge mopogore e kaunti ma Homa Bay wacho ni chenro ma kamano pod biro dhi nyime mar miyo thuolo joma ne pok oyudo opande mondo okaw opande e yo mayot ma ginyalo timogo tije mopogore. Mora maduong' en kaka joma dongo mosechopo higni madhi 60 gi wiye biro kendo gidwa ni mondo gikaw kura. Koro ipenjori ni to jogi eki ne gin kanye? To ere gima ne nyiso ni jogi jo Kenya nikech ne gionge kipande manyiso ni gin bende gintiere e piny ka. Koro pod wageno ni wabiro medo dhi mbele ka wadonjo iye iye piny ka watiyo gi chife, watiyo gi sub chife kendo watiyo gi jotend gwenge mondo tich obed mayot. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.